Obila e sub-county Mayala koro ochako timo nonro ewi wach mane okelo lal mar dhok 7 kod rombe 9 ne anyuola moro e gweng' ma Murumba e kar chung'o bura ma Game North. Kata obedo ni pok oyang gima ne okelo masirano, jodak ma e gwengego wacho ni jonjore moko noteo mach e kund dhok kendo wang'o jamni. Daniel Owino marito dalano notemo geng'o majno miwacho ni nomuoch kar sa 10 mar okinyi. Jalup chief ma Murumba Millicent Auma osetima kamano kowacho ni gisechako timo apedha kendo jogo mitedo gi masirano biro maki mondo mikawne okenge mag chik mager. Sama chiew abedo shocked. Abiro ng'iyo to ang'o matimore. Ayudo ka kulo wang' budhoke iye. Ayudo ka nitie rombo ma pod ayweyo. To watemo mondo watur dhot. Kwaturo dhot, rombo achiel modong' ka ngima, dhok 7 gi rombo 9. Ayudo ka te. An go wach kod jogweng'ni, especially ng'at achiel an go wach. Wan go mama Macros, man our neighbor ka. Sebedo go wach kod Daniel marito dalane. To Kenyan law wacho no ka ng'ato siemi ni biro neno to gimoro timre ni. The first suspect en. Ana to kwan sirkal mondo omne kaka to konyo nikech mafundu bila ni poko timre ka machal kama poko timre nyaka lele. Koro ka sirkal nyalo konyo mondo wang'e to gin joma ge matimo gik kama e kor gweng'. Investigation ema koro dhi nyime mondo wang'e ane ni cause of the fire nyalo bedo nang'o. Ka en asonic attack to appropriate action mondo bi okaw ne jok ma nyalo bet notimo gino.